Wasesomo siasa, wachiegni tieko twak, to mae gima nyaka bedie ma bende nyaka ketie ratil. Penjo en ni gima Weke wacho ni ji nyaka go kwano. Iwacho ni tiyo gi kwano. Yes. Poni winjruok ok obedo ma ODM ochungo kombe e Nairobi ka to UDA be ochungo kombe e Nairobi ma larruok odhi obet. Onge ng'ato nyalo rony katikati kum nikech ji puonjore kaluwore kod dwokone. Kaluwore gi gima notimore Kariobangi. Iparo ni mago gima ok nyal nyalore e kombe mamoko kopo ni gima kamano. Watime clarification, then aduok penjo no. Clarification madwa ni mondo anyis owadwa Weke en ni nyaka o understand ni traditional support mar Babu Owino nitiere e ODM. To nitiere sympathizers mag Babu maluongo gi ni jo ola maolo Babu mantiere opposition ma samoro ywaye gi sade ni omera in kiduogo koni mimiyowa support kaka jo opposition to gavana watimre nade wamiyi. To wang'eyo ni ng'at mochung' ne opposition, pillar maduong' mar opposition en Gachagua. Omiyo kane Gachagua owacho ni kombe madongo mag Nairobi ka DCP ema idhi kawo, ng'at monego okuong obed maparre en Babu no. Koparre niya, kare jok mosebedo ga ka ywayo sada, ywayo koda, ka duoka e opposition, kare gitera e mach. Girito mana ni mondo a cross over ni e bas to kwano ma gin godo mar ni DCP okaw kombe ma Nairobi ga te ema mondo gitimre nade? Mondo gitim. Mano ema ne kelo wachna mar ni Babu koro nyaka to parre ni jok ma oparo ni gin sympathizers mage, intentions margi madieri to en mane. Penjo mar ariyo mipenjo ni kwan. Kwan to nyaka go e siasa. E achiel kuom winjruok mabiro timore ka koro ODM oyie nyaka jodongo aich machalo kaka Weke oyie ni koro wadwa support Ruto, en ni ere kuonde ma wane gi strength. Kwagoro map mar Kenya, wakawo Coast, wakawo Nyanza, wakawo Nairobi gi kuonde duto te. Ere kama wantiere gi strength, ere kama wantiere gi weaknesses. Ma winjruok nyalo timore ni kuonde ma wan gi strength mondo wabed gi candidates kuno motegno mondo wakaw kombego te. To kama wantiere weak to partner wa cha ema mondo odonji to mondo otimre nade? Okaw kar kanyo. Ka mano timore ma balance obet, tibiro yudo ni ka kwano kura ma 2027 tiyudo ka majority mantiere e parliament en coalition mar UDA gi ODM. Gimomiyo wek nyaka dhi mos en ni koro wachalo owete. Kama koro wachomo ni wadhi go e dala. Omiyo siasa mar agoko ma ng'ato ochung' koni to ng'at machielo ochung' koni koro nyaka to timre.